ka mar mondo mi ayud Joseph jogo magin CHP kata Nyamrerwa e kor gwenge uneno jok matuo mathoth. Jok maduong' magintiere kodo en mane? SHA ni omedo weche bedo matek mokalo koso medo kelo yot o kata kako tiyo kako chwalo konyno ne jopiny modwaro thieth? Medo weche mathoth keche itambe register ng'ato tikone no dhi osiptal. Koro be ni to adhi Kenyatta to kata tem explain ni level 2 gi 3 onyalo thiedhie. Kato ng'eni nitie facilities ma otiye, nitie joma ok obedo registered gi SHA. Koro ng'eni ng'ato nyalo wuok kaka joma wacho ni samoro pok okonyogi no. En wuok to dhi e chemist to en chemist kanyo dhi timo ang'o? SHA dhi konye. Koro kata tem lero ne gene osiptal machalo kama aya odhi kone to mi orani kaka ma beyond zeros kaka sani most gi olor. Koro samoro ni adhi kanye. Aya ikone ni nyalo dhi Mbagathi kodhi to koro nyaka account ne bed active, nyaka ochul. Ok onya dhi adhiya ka ok ochul.